Ondamo mar ariyo mandiko jogombulu ne ochopo e giko. Kata kamano, geno mane duol matayo weche yiero IEBC ne godo mandiko jokenya maloyo milion 4.5 ne ok ochopo kare, ka jomatin kende ema nowuok mondo ondikre kaka jogombulu. E kaunti ma Kisumu, duol mar IEBC ne geto ndiko ji 130,105. Kata kamano, ji maromo 34,936 kende ema nondikore kaka jogo ombulu. Nonro mar IEBC yango ni kar chung' od bura ma Kisumu Central ema ochopo kare kwan ma IEBC nyocha geto. Mano bang' ndiko jogo ombulu 6,703. E kaunti ma Homa Bay, kwan ji manondikore kaka jogo ombulu gin 28,622 kuom ji 112,077 mane igeto gi ndiko gi duol matayo yiero IEBC. Kar chung' od bura Mandhiwa ema nondiko ji mathoth mohewo kuonde chung' ute bura mamoko. Maneja ma chenro mag ombulu e kaunti ma Homa Bay, Michael Kosgei, wacho ni kwan mapiny ma jogo ombulu okel kod bedo ni thoth rawere ma johigni 18 kadhi nyime pod onge opande, to mago mosendikore mondo mi oyud opande pok okawo opande maggi kata obedo ni gisewuok kamano. E kaunti ma Migori, ji 28,132 ema nondikore kaka jogo ombulu kuom ji 110,869 mane igeto ndiko gi IEBC. Sub-county Marongo ema nondiko ji mathoth mohewo kiluwe kod Kuria West Sub-county, Uriri Sub-county e kind mamoko. E kaunti ma Siaya, ji maromo 28,768 kende ema nondikore kaka jogo ombulu kuom ji 108,796 mane igeto gi IEBC. Kar chung' od bura ma Bonde manotelo gi kwan jogo manondikore kaka jogo ombulu bang' ndiko ji 7,708. Duol mar IEBC kata kamano pod ochiwo thuolo ne jopiny mondo mi ondikre kaka jogo ombulu e apise mag duolno manie kuonde chung' ute bura mopogore opogore.